should be begging for money from the office of the president. The police should run its own independent budget with its own accounting office. Hai, nyakoro mga juang, mano gima jatend piny Kenya no wacho. Wacho kanyo ni nitiere order no mano chiwo bende, mana kinde campaign. Koro kano sichako ticha yanga, nogo koke, mano wacho kacha executive order. Gino mano keto karkacha, no keto duol no kata riwok mago bila, chalo nade. Kanyo no keto bila, mondo miyo rangni adieri obedo kar kendgi. IG kata ogai mago bila, manyaka sani wang'eyo Jafet Koome, obedo kacha kaka accounting officer kata jal mantiere kar kacha kanono chenro giduto kagitiyo koda omenda. Iwacho ni sani National Police Service nene gima luongo ni financial autonomy. Ka koro gole kacha pisno mar jatend piny Kenya koro kete kar kende. Tiende nango, singo makama ochopo kare kosoyo, bero kata medo osara mago maga obila mapachoka. Singo ma Kenya kwanza. Singo nen bero osara mago obila e buo ndalo 100 kama giduto ne nitie. Obila ni kanyo singo makama bose chop kare kosoyo mano e penyo mantiere karka. Nyaka sani pok onene. Obila pok onene gima chalo kama. Maitwak mantiere godo. Adana winj paro kawuoka sirkal. Mano jal kata jakom mano mara Lake Victoria South Water Works Development Agency Odoyo Owidi. Gino matimore nyaka sani in kaka jakom ang'eni nyabedo ni okin jakom ka obila tin kaki winjo kacha singo e buo ndalo 100 ndalo 100 osekalo mathoth ahinya Odoyo mana dier sama ne ker chiko chikege ne okong'eyo nazimiyo biro sabotage the economy gik mane President William Ruto wacho ni biro timo mane timo gi executive order no tim te to mitimo gi pesa ema pod yuare nikech sama ni chiwo singogi ne okong'eyo ni ng'a monego bed the topmost statesman e Kenya ka monego